Ngo nyakane Mheshimiwa Ngondo were to ne kuka dwa gwere to dhi mana kama jei wache dogwere nade to jogi nyose garo nyaka joyudie ni ka en kuku mar ODM ma ok odware ng'ata no chako nwe nyaka liel mane kama ne gikethe godo Victor to mago bende gin mana siasa nikech onge ng'at ma ko ng'ad rembe ti yude ODM ko ng'ad rembe be yude UDA kati yude chama moko ratiro mar siasa ing'ani ODM leta madie no wacho wach mar democracy koro unless demokrasia no obedo suspended to Victor okadwa chako idho yien gi malo ano kibola yien kokidwa na riga ano ni amana gi malo okiniza kayo sekele to ken bo se pedo tiende to ye awachi weche ariyo kapok adonje chuny siasa kama je ikele e weche mag nono to gi meko manyo megigi to ken bo kele gi jok manyo magigi mokadwa doki ntiere lesson ariyo manya yude wachni manyaka koro wami jopiny nikech chenro ni bende mwapuonje oganda katenore gi weche mag meko manyo otimoregi mokwongo en ni ng'enu osiepe gi gin ng'a mar ariyo japiny mawinja simu mineno mar ong'we yamo ni e piny masani kik ng'ato bed ka thoro mana kwayi simu raoi ni simba orumo beti rume konya gi mari na agochi ne ng'ato alewe stage ka ng'amo gocho ne ikia nyadi mang'eny masa mori romo gi ng'ato e town kata une magawa moro ni okawuotho gi chaja simba otho miya kare modwuok to dhi e dhocho to simbi ni emo gocho ne go ng'at mane jela med kanyo ni kata mana simbi ma ng'ato uso ni ma second hand bas kanyo ma kinyeo kanyo ma kora bire koro kare ng'ani wuok to ka kore timo nonro ting'iyo ni e simbe jegi the last 24 hours ng'agi ni manyo wuoyo godo tiyudo ka governor no wuoyo godo bas koro governor bi mondo ndik dhogi wache ni tang'o ming'eyo ka ang'o manyo wacho koro mai momiyo meko ni ok ji temo maki mi wacho ni no tudore gi negni mak bana ntiere jomoko ma samoro nchane loso gachije ing'iyo ni iloso gachich kapok nek makama otimore bang' nek ni bedo nu loso ang'o ma nu wachi wi wachni koro mai miyo ni emo mi iluonge ni mobile phone to en mari koro nyaki ng'e ni to ng'at mane ma loso gi simbi chaki medi ni WhatsApp group gi bas gik miwache WhatsApp group gi gin gik maka koro kawo simbani kato kawo simbi no to koro pedhe kecheno ka ubila ko makini tip to simbi magi kongi kawo gidong god to gin gi kaka gi yawe magi nwang kata gik manise golo chon matan marken modi yoga muketo mogajo yes gikia gin gi yawe dichiel to gidonje simu mar ariyo en nyiewo simu ma second hand mikia wuon go seche moko kiwuothe town ka tido ka ng'ato enyo ni gimoro ka inoko iPhone 16 omilo ni kama ni ba ne ka talo king'yo no ka simu malich to ng'at ma use to king'iyo to chal gi simu mano simu oro kare simu ni ntiji mang'eny masama wawuoyo ni e jela nekech samoro simu ni node ng'ato otho to usni simu ni koro ino kibi wacho kechin ng'ama no uso ni to chako okwanye kuom ng'ama chielo ng'ama no uso ni bodhi receipt momi ionge ID ne ionge godo koro ine first suspect mokwongo sama wuoyo ni nitie joma winja mosekale gi ang'e kata mana